Odonjo weche mag tuke ni tim mar adhula mar nyiri manie bwo higni 17 Junior Starlets nodhi nyime gi orako ka giikore ne tielo mar ariyo mar manyo otiko mar World Cup e kindgi gi Uganda. Tugono idhi go Jumapili alap ma Nyayo. Kenya noloyo tielo mokwongo gonde 2-0 e juma mokalo e alap ma Kivumbo mane Uganda. Jatugo Joan Ogola noloyo gol mar ariyo onyiso geno maduong' ni gin kod paro mar chopo e World Cup. Mi kwanza nashukuru God kunipa hii chance, second chance ya kuwa kwa national team. Juu si rahisi kumake kwa national team, inalingana na bidii yako na discipline. Tuke mag sikunde mag sekondari e gwenge mag Nyanza ma oting'o sikunde mawuok e kaunti ma Migori, Siaya, Kisumu